Rwakini machiegni nyakoromga jwange chendo ne mar duol tarik 20 dweno mar auchiel higa 2023 waikoni mathoth chendo ne mar duol ka bende wantiere kod kidienje ariyo. Mokwongo waikoni weche manyien kama dino ne mago mag siasa mag bende dhi mbele pacho kanya kotendre kod wechego mag NHIF, wechego bende dhi mbele e od bura sani bende jotend od bura e od bura mamalo medo dhi mbele gi kolo wechego motendre kod paro mar omenda kama bende gidhigo nyaka ombulu nyakoromga jwang waluoni machiegni ahinya wachno ka bende ka kidieny mar ariyo ang' nawe thuolo kaone Trevor Umbija madhi bedo kanyo gi wendo mare Eriko Duor en jagoro maduong' KUJ mano Kenya Union of Journalists kaeto gidhigo mbaka ewi tij jofwambo nyakoromga jwang jiwo tije jofwambo ka bende gidhi yenge wi mano mosebedo ka kelo fuere kind piny owacho gi jofwambo pacho ka en twak mabiro mana bang' weche manyien. To mokwongo magi thuond weche. Penjo pod medore kaluwore gi chenro mane sirikal oketo mar kelo motedi pacho ka dibed ni Kenya nolalo pesa. Jopiny pod oketo wang'gi e singo mane omigi gi piny owacho mar Kenya Kwanza mar duoko piny nengo mar ngima. Jo od bura ochaka yanga kolo kendo goyo ombulu ewi paro mar chik mar omenda. Wangi Elizabeth Otieno maloko na weche gi nyakoromga jwang be thuolo mar miyo apache lai maroti machuo kari adeka uchano ka bende wantiere mbui YouTube kata live inyalo weche gi achiel kachiel bende miyo apache kotendo gi magi moikoni odhiambo makawuono. Nyinga Lydia Okeyo machiegni jokanyo mag komiti mar od bura marango weche mag thieth oseo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kuom rem geng'o mibadhi mokwako migawo no chakre mano maduol machwalo yedhe pacho ka KEMSA nyake okumba mar thieth mar NHIF. Ero mano kelo kanyakla jod bura go mag komiti mar thieth jatend migawo mar thieth kod jotelo mag KEMSA liet no wuok ewi gimomiyo Nakumicha no bedo karane omedo lemo jatatije mar KEMSA Dr. Andrew Mulwa lemo malo kamibadhi mar nede mano omiyo Kenya owito ma ok tin ne milion 60 to miene. Jafwambo mar Judith Omondi no yuoro ero mono kendo losonwa sigano yo machal kodma. Ne en twak mar yuaya to ayuaye magawa moro e boma ma Nairobi e kinde romo mane okelo kanyakla jokanyo mar komiti mar od bura ma ochung' ne weche thieth e pacho ka jatend migawo mar thieth ka achiel kod jotelo mag duol makeyo gige thieth e pacho ka KEMSA. Chair, I can defend this document. Jod bura go oseyo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kuom rem kedo kod joge manyayo mibadhi e sekta mar thieth e sirkal mamalo. We have allowed you to handle your people. You have not been able to handle them. They won't cheat us the way they have been lying to you. Waziri, wake up. People are taking you for granted. People are taking you for a line. Those things and those people who are actually orchestrating those things are sitting with you on the table. So you need to be firm enough to be able to pick it out and do not hesitate to have the support of this committee to fire them so that we can have a better working system for the people of Kenya. Magi weche mane otuch kaluore kod orak mane piny Kenya owito mar nyiewo nede mag suna mane isiro kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Global Fund. Oragni ne omiyo jagoro ma ongirore migawo mar thieth Josephine Mburu owito tije mane en jatatije mar KEMSA Terry Ramadhani kaachiel kod jakom mar KEMSA bende. Komiti ni kata kamano odiochieng' makawuono oyudo maling'ling ni jal mane omed lemo mar bedo jatatije mar KEMSA Dr. Andrew Mulwa bang' thich oko Terry Ramadhani emane ogolo chik mondo mi lok dwaro mar nede gino mane omiyo Global Fund orucho oko winjruok margi kod migawo mar thieth e nyiewo nede. Ma ema omiyo giseyo Nakumicha kuom bedo ni ok ong'eyo ode maber kendo ok onyal yango kudni matowo ring'o kata bed ni en jatelo. Donors are very specific in what they want, and we altered this and lost. We just didn't lose money. We are also losing our integrity as a nation. We are also going to lose life if this goes beyond when the promotion starts. We are here discussing this as a result of some of the things that happened in the ministry under the watch of Dr. Mulwa. Jatend migawo mar thieth korka kore ne ogo bade piny ewi weche maluoro jatatije makojolo mar KEMSA Dr. Andrew Mulwa
kendo kwayo mondo migi ti kanyakla kod kamiti no e reso sekta mar thieth ma pacho ka. Is this a Ministry of Health problem? Chair, it is not. It is a societal problem where we are at as a country. Unfortunately, I'm sitting at the helm of the ministry that touches on the lives of each and every Kenyan. So our issues are out here. But to me, I see this as an opportunity to improve on our systems. Bende penjo ne owuok gima omiyo jotelo mag okumba mar thieth mane ogwel mondo miyo chopi ne ok oyuoro e romono. NHIF osebedo kod weche moko mamienogi. Gino mane omiyo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha okwayo moko kuom jotelo mag okumba no mondo bed thenge e kinde ma pod itimo nonro e wi mibadhi ma okwako NHIF. They don't deserve any other chance. We should not even see them tomorrow. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha ne odok kor jokanyo mag okumba mar thieth mar NHIF. Kata kamano, kamiti mar od bura mar thieth oramo ni ngang' odiochieng' makiny nyaka girom kod board mar okumba mar thieth mar NHIF mondo migi twagi e wi mibadhi ma osebedo kokwako okumba no. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kwa thimbele nyakoro mgajuang riwruoge makedo ne ratich jofwambo kod ute fwambo mapacho ka owuok mar kwedo piny owacho kuom donjore tije jofwambo kendo siajo tije ewi tije mag fwambo. Kokalo e Kenya Media Sector Working Group giwacho ne gichano donjo ne moko kuom jotelogo e doka koro giwacho ni ok giwinjore bede apise magitiego. Riwruog jochung weche Zubeida Kananu onyiso jatend piny William Ruto mondo owuog oko okwer jogo matiyo e piny owacho mare mondo omi jofwambo kod ute fwambo luor margi e sama gitimo tijegi. Komedo ni jofwambo luwo chike matayogi. Journalists are guided by the commitment to truth and pinned by an ethical code enshrined in the laws of Kenya. We urge those aggrieved by the media to seek redress through the Media Complaints Commission established under the Media Council Act and where necessary. Kowuoyo e twak mane Kenya Media Sector Working Group luongo kaluwore kod weche moko kuom jotelo mag piny owacho madonjone ute fwambo moko pachoka. Gikwayo mondo joma nigi ng'ur e wi tij fwambo olu okang' makare mar chwalo ng'ur margi mopogore kod buogo jofwambo. We also call on President William Ruto to issue and firm assurance that they will not be allowed to seek shelter by trying to silence the media that exposes their misdeeds. We are also calling on the international community to intervene and protect media freedom. Jatend riwruog jofwambo Kenya Union of Journalists Eric Oduor owacho ni jofwambo timo mana tijegi mar luwo maber kod maricho matimore e piny owacho ma ok owinjo okawgi marach. Komedo ni piny owacho nyaka wach gima gisetimo mar kedo gi mibadhi modhuro. Commitments are to serve Kenyans, to ensure that we tell Kenyans the truth and we hold those in power to account with or without any fear. However, reject the invitation to mud wrestling and only insist that those responsible for corruption incidents reported action must be taken against them. Gimedo ni wach mar buogo jofwambo medore e piny owacho mar Kenya Kwanza ka gidwaro mondo piny owacho okaw okang' ne jogo mosebedo ka buogo jofwambo. Ndio sababu tunamuomba rais aweze kusimama na ambie wa Kenya hadharani na ulimwengu mzima kwamba matamshi ambayo wanayaweka pale endapo ndio msimamo wa serikali. Kwa sababu inashusha hadhi ya Kenya na ni kitu ambacho kinastahili kusitishwa mara hii wakati huu. Tunaomba kwanza na pia kwa serikali pia tueleze ya kwamba uchunguzi dhidi ya wale watu waliokuwa wanavamia waandishi wa habari wakati walikuwa na maandamano, uchunguzi umefika wapi na hatua gani imechukuliwa. Kamano bende, gibiro chung kod jafwambo mora ma piny owacho otero e doho tekni otimo tijene koluwo chike mag fwambo. Ka bende, gin bende gidhi donjone apisa moko mag piny owacho magiwacho ni okoromo kod apise magimako. Be there to defend any journalist will be taken to court by any politician. So we already have very comprehensive systems that we are using to protect journalists either in court or outside court. So don't be intimidated so long as
you remain a professional and you do a professional job, we will defend you. We already have a court process that will start anytime today, so that some people in Kenya Kwanza government can be declared unfit to hold a public office. Osiep e kind piny owacho kod ute fwambo oken mano mayom ga piny ngima. Kata kamano, kwayo migolo kod jofwambo en mar chiwo luor ne tijegi mar miyo jopiny sigana ewi gigo matimore e piny owacho gibed mabeyo kata maricho. Jailieta, Ramogi TV. Kwa wewe report Jailieta Nyakoro Mgajuang jatend migao manarita kwe Kithure Kindiki osoko wangogai marobila Jafet Kome kod jakom commission marobila NPSC Eliud Kinothia kama okone ywaruok mar jodito ariyogo sekta marobila medo mana mieno sekta no kod kido marach. Kindiki olose nyim komiti marod bura marango weche magarita kwe kamano idayo dhoge ewi okenge mosekao bang' Kome kod Kinothia nyiso pogruok e bad migao marobila. Kindiki dayo dhoge ewi ywaruok mantiere kindo gai marobila Jafet Kome kod Eliud Kinothia ewi medo lemo apisas 514 magobila kagi idho ngase sekta no marobila. Kindiki olero ne ywaruogno inyal mana tieko doho kata Tony Jenner mapacho ka manyalo lero tije magogai marobila kod commission mar NPS. Well, it's 20:1. And the Inspector General have their own interpretation of the powers vested on the Inspector General of Police under Article 245 of the Constitution as supplemented by the National Police Service Act. On the other hand, the Commission has also their own interpretation of what their mandate is as provided for under Article 246 of the Constitution as supplemented by the National Police Service Commission Act. From where I seek the solution is in two fronts. Either the courts of law, who have the legal mandate to interpret the law, or the Attorney General of the Republic. Kodhi mbele ni penjo pod ng'eny ni nyalo biro ni Kenya no wito bilion 10 kokalo orak mano mikambi mar Kenya National Trading Corporation mar kelo mo tedo e pacho ka mondo mi ofuong ne jo Kenya pek mar ngima. Oboke mano puodho orak makamano yango ni kambi mar KNTC no chako chiwo orak ne kembe mamoko maitudo ko jotelo mantiere machiegni ko jatend piny Kenya William Ruto kembe mane KNTC okwanya ma okoluwo chike mag chiwo orak. Wedo report ni koya kuom jafwambo marwa George Bati. Kakoro duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC timo nonro kaluwore kod lal mar omenda mag jo Kenya magolo osuru kokalo ohala mane lochruok go mar kelo mo mag tedo e pacho ka kod kambi midendo ni Kenya National Trading Corporation. Kambi no mar KNTC manie bwo migao mar ohala kod kembe yangore ne omi thuolo mar kelo mwandu go e pacho ka kod bura mar jotend migepe dwe mar 10 higa mar 2022. Kaluwore kod andika mar duol mar jotend migepe mondo ne duok piny pek mar ngima, jotend migepe ne opwodho kambi mar Kenya National Trading Corporation mondo mi oti godo gi piny owacho e duoko piny nengo mag mwandu ma itiyo godo e udi. Andika no bende yango ni KNTC ne owinjo bed ni tiyo kod nyalo mare mar kelo mwandu go e pacho ka mondo duok piny pek mar ngima ma osebedo ka kelo ng'ur e kind jopiny. Kata kamano, andika mano pedhe nyime od bura yango ni kambi mar KNTC ne ochako manyo kembe mamoko kigin kendo miyo gi orak mar kelo modhi mag tedo e pacho ka kata obedo ni kaka kambi ne gin kod nyalo mar kelo mwandu go kuwuok e piny Malaysia achiel kachiel ma ok gichako gi chiwo orak ne kembe mamoko. Kenya National Trading Corporation ne omiyo kambi mar Multicommerce FCZ orak mar bilion 8.12 mondo kel modhi mag tedo ka kambi mar Shehena Company Limited ne omiyo orak mar kelo kubni mating'o mo e nengo mar bilion 1.33. Kata obedo ni orak nochiw gi dwaro mar fuong'o ngima ne oganda jo Kenya, gima kelo penjo en bedo ni onge kama ne ogoye chenro ne oboke moyiedhi mar piny owacho kaluwore gi dwaro mar chik. Oyangore bende ni telo ma ochung'ne choko osuru e pacho ka KRA ne otiyo kod andika mar gaset moyiedhi mar piny owacho namba 250 ka gilieko ni kanyo ema noketi milome mar oragno. Kata kamano, nonro marwa yudo ni namba no notigo e gaset moyiedhi mar piny owacho
tarik 21 dwe mar 11 2022 mar yango jokanyo mane jatend piny Kenya William Ruto walo mondo rakre gi weche mag oro manokwako piny Kenya. Ma nyiso malong'o ni KRA ne otiyo kod andika mar gaset ma ok ni kare. Wayango bende nowinjore okel kubni maromo $6,875 mag modhi mag tedo lita 20 e bogi maromo $5,169. Kata kamano, wayudo ni ekelo mwandugo duto e pachoka, mana maromo bogi 64 kende manokel gino makoro nyulo penjo kama bogi 5,105 nitie. To kaponi ne okelgi, en ang'o mosemono kambi mar KNTC manomiyo rak yango ne kambi mar odundu mar mauta kama gintie kata chiro manouse modhi mag tedogo. Mondo ne duok piny nengo mar ngima ne jo Kenya, chenro mar kelo mwandugo e pachoka ne ong'adne osuru mar rwako mwandu e pachoka gata $100, ka osuru mamoko to ne owinjo bed ni chwalo kaluwore gi dwaro mar chik. Obok mag rwako mwandu e pachoka ma wan go yango ni kambi mar Kenya National Trading Corporation ne orem chulo $35 mag osuru mar rwako mwandu e pachoka, $3.5 mar yango mwandu mokele pachoka, $2 mar dongruok reru, $20 mar osuru madhi ne telo mag mwandu mawuok e puothe. Kama bende nyiso ni kambino obadhore chulo $42.5 mag osuru. Ma nyiso ni bilion 10 mane winjo bed ni chulo kaka osuru mar kelo mwandu e pachoka, piny owacho ne oweyo ma ok okaw kuom kambino. E kinde ni ma piny owacho kokale telo mochung'ne choko osuru e pachoka KRA dhiro mondo med choko mag osuru kod ngima ma medo bedo matek ne jo Kenya, piny Kenya nyalo wito bilionde modhuro kokale orak manomi kambi mar Kenya National Trading Corporation kod kembe mamoko ma itudo kod jodito moko e piny owacho mane omiyo rak mondo kel modhi mag tedo e pachoka. Obok ma ok yang ler makare bende koro nyiso ni telo mar KRA kod kambi mar Kenya National Trading Corporation oketho chike mag ng'iewo mwandu e pachoka, kendo bende gibadhore ne golo osuru gi wang' teko. George Bati, Ramogi TV. Koromo gajwang' dweche adek nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza chiwo koke e ogirimiti kod piny mar Saudi Arabia kod United Arab Emirates mar kelo mauta e pachoka, chenro mar tego siling ma pachoka kaachiel gi duoko piny nengo mauta. Singo ma kamano pod ok ochopo kare, mana kaka singo moko mag piny owacho mar Kenya Kwanza kaka duoko piny nengo mogo kaachiel gi pek mar ngima. Jafwambo Chris Owino nigi ler. Tarik 13 dwe mar adek higani, piny owacho mar Kenya Kwanza ne oketo koke ogirimiti kod piny Saudi Arabia kaachiel kod piny Abu Dhabi mar kelo mauta e pacho kae. Kaluwore gi piny owacho mar Kenya Kwanza, mane en achiel kuom okenge mag chiero uchumi kuom duoko piny dwaro matiyo kod dola mar piny Amerika e weche mag ohala, kaachiel gi miyo teko siling ma pacho kae ka ipimo gi dola. Dwe achiel bang'e, meli 2 mag MT Font Capella maborne romo mitas 252 kod machielo mar MT No Dolphin maborne romo mitas 250 ne ogowe dho wath ma Mombasa koting'o tons 1,720, 191 mag petrol, diesel kod mo mar ndeke. Ka oloso e kinde rwako mauta makamago, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne omiyo oganda jo Kenya singo ni biro mar mauta makamago ne dhi kelo fuong'ruok ne oganda jo Kenya kuom duoko piny nengo mauta. We certainly will see the stabilizing of the shilling against the pressure where we had seen the dollar going up to the shilling to the dollar going up to 145 shillings. That strategy of fuel subsidy is foolish because it's not sustainable, and we want to dismiss with contempt those who are calling us and telling us to reinstate subsidizing consumption. It cannot work. The government will subsidize production because it's sustainable. Mana kaka singo mamoko mag piny owacho mar Kenya Kwanza, weche mag Gachagua pod ok ochopo kare dwe achiel bang' meli 2 go e dho wath ma Mombasa. E kuonde goyo mauta e bore Nairobi, nengo petrol pod ochunge siling 182 e lita achiel, e kinde ma lita achiel mar diesel to iuso e nengo mar siling 177 gi otonglo 20. Magi timore kinde ma ng'ur ne owuok e gimomiyo piny owacho ne okonywando moko kuom kembe ma pacho kae e chenro mar kelo mauta, kendo miyo kembe 3 mawuok e pinje ma oko. Kembe 3 mane oyudo rak mar kelo mauta e pacho kae gin Gulf Energy Limited, Oryx Energies Limited kod Galana Oil. E winjruok makamano,
Gulf Energy ne onego kel metric tons 200,000 mag diesel kod metric tons 80,000 mag mauta mar ndeke. Oryx Energies ne dhi kelo metric tons 180 mag diesel kuom thuolo mar dweche 9 mabiro. Galana Oil ne dhi kelo metric tons 180 mag diesel kuom thuolo mar dweche 9 mabiro. Gulf Oil bende ne omiting mar kelo metric tons 350 mag petrol kuom thuolo mar dweche 9 mabiro. Kopogore gi duoko piny nengo mauta, siling ma pacho kae bende medo mana bedo mawethweth ka ipimo kod $1 mar piny Amerika e kinde mane piny Kenya ochuo kok gi kwe ogirimiti makamano. Kaluwore gi ler mar bengi maduong' ma pacho kae, $1 romre kod siling 142 ka ipimo kod siling 138 e kinde mane piny Kenya oketo koke ogirimiti kod piny Saudi Arabia. Penjo maduong' en ni ogirimiti makamae dhi kelo konyruok ne jopiny karang'o. Dibed ni mae en singo machielo mar piny owacho mar Kenya Kwanza ma ok dhi chopo kare kose. Kata odoko ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne osingo ne oganda jo Kenya ni nengo mauta biro dok piny kaluwore kod ogirimiti mane piny Kenya oketi koke kod pinje mag Arabia. Chenro makamano pok ochopo kare dwe achiel bang' chuko gune ogirimiti makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Koromoga jongi ndaka pago chiko bang' saa achiel midhiambo chendo en duol erokamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV narwako pachi kacha e live marot machoka riade ka jono ka bende wantiere mbui YouTube live kacha kapok wadhi yweyo we asome moko kuom ote mago. Moses Obera wacho ni entiere kodwa e chenro ka entiere gwenge ma Pipeline e county ma Nairobi. Masia Chieng bende wacho ni Kakamega County Ramogi TV chopo ne geyo makare. Jazz Khalif kawuok Kamadaga mano Migori wacho ni en wuod Jakalere entiere kodwa osechopo kae to Babatur to wacho ni oneno ka sirikandni dwa duoko wa loch kanu mane jofuambo umdhogi nikech ne ok dwar winja dieri. Kae to benaneno ka ote moro kanyo wacho ni en Jo Odundo mtu mkubwa size ndogo. Wacho ni mosruok e kind jakom gi moluor Ker Uhuru Muigai Kenyatta no kelo kue pacho ka. Paro ni ntiere gimotemo jiwo kanyo kala Charles Okoko bende wacho kanyo ni bende ntiere kodwa achiel kachiel ntiere Institute of Advanced Technology okete mana kae chendo ni mar duol. Bende aneno Dan Kano Mondi wacho ni Ramogi TV ler umoja Faith Ogola kani Malinda nini kacha bende Judy Don osechopo Hilak Seche gi Mildred Achieng kantiere Nairobi bende wacho ni ntiere kodwa e chendo. Ronge Joffrey kan Kisumu City bende wacho ni osemolo. Aneno bende Daniel Agunda kantiere Moyale wacho ni Ramogi chopo ne geyo makare kala kamano komos ne Jomigori te wayo matinya Koromoga jwang mer oro ote magi wantiere kacha YouTube live bende wantiere live marot machoka riade ka ucheno nyalo cholo ote mari obroso machel kachiel kapok watiko chendo ne wayo matin kwa duogo kulantiere kod mathoth chendo ne mar duol kete mana kaira magiti. Yaye min Simran, winji gima nyisi. Inikri aika. Achiegni chopo kanyo. Enang'o ma unutimo kuro? Manaf chiegni chopo kae sani. Manaf? Kawuono? Meher? Mama ne onyisa ni Manaf biro kanyo kiny. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance,
alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda mari kata kama masira ojuki, one kodi kik baji goyi bang' masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende. D*487*4# mondo mi yud bima boda. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' hero kamano kumedo kete mana kae Ramogi TV wadhi mbele gi chendo ni mar duol kamedo miye weche go manyien. Kwadhi mbele en jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki okone komiti mar od bura makao ng'ur mag oganda ni sirikal ne osechulo jok matulo mar yiero ganario gabiri oriembe thuchegi e kaunti ma Kisumu, Siaya, Homa Bay, Kisumu, Migori, Kisii kod Nyamira kinda shillings 25,000 gi shillings 50,000 dala kadala mano yudo lal. Kata kamano thoth familia mathoth mawuok Nyanza ne okuwuok oko mar kao pesa ma pesa noduoki ne sirikal. Kindiki no yudo kwe kod jaod bura nyaka James Nyikal manokone ni onge omenda mane sirikal ochiwo ne familiago kakoro dwaro ni mondo chul familiago mapiyo. Honorable Chair, the unutilized funds which were returned to the government were occasioned by various reasons. Many of the people who had claimed to be IDPs could not prove that they were indeed displacement. Some of them were imposters. There were imposters in the camps. There were also imposters claiming to be integrated in their initial communities with relatives, but there was no proof of displacement. I think during the process, there are also some irregularities that actually involved officers that were actually handling the matter that may have been responsible even for the inaccuracies that we have seen. But I think when you go back to, you can say, yes, me, I saw all this. I released those guys from mortuaries. The sick ones, I went there, I went to hospitals. Let's open it up. And my insistence on SEME is not just because that's my constituency, but it is the gap wherever it may be
in the whole process. Jotuo osebedo kod pek yudo yedhe ute thieth ma Migori koro yudo fungruok bang' kaunti ya Migori tero yedhe osiptende duto ma Migori ka mago manengogi romo shillings milion 60. Gavana ma Migori Chile yako mane ochopo e chendono mar yawo kar golo kaachiel kod kano remo osiptal maduong' ma Migori level 4 kaachiel kod chiwo yedhe ne kuonde thieth e kaunti ma Migori ne ochiwo siem ne jochiw thieth ma ibiro yudi ka okwalo yedhe. Administration committed to advancing health in this county. We found health services pale chini and tukasema tutaweza kuienua iwe hapa juu. The worst sin you can commit to these members of the public is to rob the sick and the dying. Ochilo bende ne okwayo Uganda mondo chiw lipot mar jochiw thieth ma ok chopi e kuonde tich e sama owinjore. Ask the public to be vigilant. Report evidence of staff who do not turn up for work, because it is not just the theft of medical supplies that is theft. It is also the theft of public hours for earning but not reporting to work. Ne owacho ni bende piny owacho mar kaunti ma Migori ochulo gope mag yedhe mag kambino machiwo yedhe KEMSA maromo milion 110 mane ok ochul e kind tend gavana machon Okoth Obado. We have also paid off all our medical supply liabilities through KEMSA amounting to 110 million. E okang' mar neno ni omenda ma ichoke kuondego mag thieth e kaunti ma Migori ok odhi ofuko ji giwegi, piny owacho mar kaunti ma Migori olando ne gidhi nyime kod keto chenro mar tiyo kod lony manyasani e choko osuru. MCRH here, we are going digital and we will soon, if we haven't done it as yet, have a cashless system. Jalup gavana ma Migori Joseph Mairi mabende ne ochopo nyasini ne owani giketo kenge makare mar neno ni omenda ma oketni migawono mar thieth koro tigo e yono makare. Something that you are delivered, you want to pay, but were not delivered. Nothing is showing that these commodities were delivered was from the health department. E kinde nyasino mar chiwo yedhe kod yawo kar golo kaachiel kod kano remo, sikund nyirino mar Moinja Bohanse ne omi mich kod piny owacho mar kaunti ma Migori kuom bedo sikul ma osebiro ka golo remo mathoth e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jokanya sekta mar wuoth e kaunti ma Siaya otend kaunti no kuom deko mar gedo mar kar chungo geche. Gedo matesen nyamburko mating'o jowuoth nochakore higa mar 2018 to pok orumo nyaka sani. Jodak wacho ni kar chungo geche no chalo gunda e kinde ma geche kod apiko ichungo mane genga peni manie bomano. It is reported that Siaya County of the calamity. Both we can't allow you to run away before we conclude. Because majority of the members were probably yes. Because it's really actually it's 20:1. And the Inspector General have their own interpretation of the powers vested on the Inspector General of Police and Article 245 of the Constitution as supplemented by the National Police Service Act. On the other hand, the Commission has also their own interpretation of what their mandate is as provided for under Article 246 of the Constitution as supplemented by the National Police Service Commission Act. From where I seek the solution is in two fronts. Either the courts of law who have the Boma ma Siaya e log tich mar kaunti ma Siaya. Tend kaunti no osebedo ka bero lwasi mar boma no kama oting'o loso kuonde yweyo mayom kaka Governor Park kod Ahindi Park e kind mamoko.
Mopogore kod roundabout mabende nonyuolo paro mopogore opogore, tend kaunti ma Siaya koro tiso apeini nyinge ahinya kaka rapar ne jotelo mosekelo lokruok e kind oganda. Ndara mokwongo nego bene en two way. Ingido ka ndara diny to chai ka street no gingo dinga street kidhiyo gingo dinga ma Kisubi bro en kama malach ma business timre maber. Koro mano mbele nikech sani kata kwarango ka stage sani dhano loko mana cho. Vana orengo mondo rangi wa stage ni. Olo stage mondo gache we chungi do mwisho. Gache ubika mondo abiria obedni ko moa Kisumu loro kama dhi kata Busia loro kai mondo kwan kaka jo boda be wanyalo yudo tich sama stage ni tiyo. Mago duto ler kendo ber. Mak mana ni jodak kod johala ywak ni kar chungo geche ma Siaya to kelo wich kuot. Mado wacho stage ni en wich kuot kuom jo Siaya. Ka warango pesa manokete stage ni wakia nodhi kanyo nikech tich otire nus. Ok en tich maler. Kirango kabros moket ka tiyudo ni mtokni pok ochako ringe lakini gin gik mamuk. Mtaro mag tero pi be olosie mondo ka koth ochwe pi owe chung e ndara. Ndara no onego bedne ndara maler ma ji ka wuothe. To yudo kuma kata jotielo be nigi nafas gi mawuothe. Jotielo ok riwre gi jopiko gi jomtokni e dier ndara. Kata obedo ni nochak gere higni mahawa bich mokalo, tesend geche ma Siaya chalo gunda. Mae headquarter mar Siaya County. To mae kama sani luongo ni nie chien mogik. Nikech kirango sani kidhi Bondo nigi stage. Mana no seger boserumo. Kendo sani tiyo. Kidhi Ala nigi stage. Magache luoro kanyo to donje. To kibira lego Usonga ma en headquarter mar Siaya County. To stage chal gunda ma dhano no dar boweyo. Jokanyo e sekta mar wuoth dwaro ni tend kaunti ma Siaya oru kendo otiek gedo mar kar chungo geche no mondo gidar e apeini kama gidire kod jo apiko gi jo wuoth mamoko. Sani wan wahao higa. Pok aneno kata gavana usi chuny boma ma Siaya one kaka Siaya chal. Pok anene gwanga. Ok ang'en bende en ga office kato onge. Mane momiyo koro wawacho no jogi dwanu watimni gi maandamano. Wadwaro ni jo PSV, jo boda akina mama mboga duto mano singni siro wadhi uri maandamano mondo serikal ma Siaya ng'e na lego Usonga onge stage, alego Usonga onge chiro ma modern, alego Usonga ilongo nango stadium be pok odibano pok orumo. Jopiny osingo mar ng'anyo kaka yor sundo tend kaunti ma Siaya mondo otiek chenro mag dongruok ma sani ochung e kaunti no. Ray Polo, Ramogi TV. Kwang'e mago mag siasa tendun bura mar ODM me kar chung od bura ma Suba North County ma Homa Bay koro chako chenro mar golo oko moko kuom jotelo gwenge ma kona ma giwacho ni oseriwore gi duond bura mar UDA kaka yor medo tego ODM me kar chung od bura no. Okang' ma kamano gikawo kaluwore ni chenro ma UDA osebedo ka dhigo nyime ma ndiko jokanyo mage e kor gwenge mopogore opogore e kaunti no ma koro geto ndiko jokanyo mag UDA manyien maromo 300 e kaunti ma Homa Bay mangima. Jokanyo mag ODM kotelne kod jakom ma Suba North Narkiso Tuko no bedo giromo margi kama ne gigole oko apis jatend rawere mag ODM e kar chung od bura no bang' donje duond bura mar UDA kendo yiero jatend rawere machielo. Ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi odgi. Odwa en ODM. Omiyo wakwani was strengthen ODM kaka joka ng'ato mondo wabed gi dongruok. Wawacho ni jo party ma Suba North wan kaka kartiendwa wan support Raila. Gima Raila wacho emwatiyogo. Raila ko wacho left. E bill ma manyo kale bunge wan waungo wajumbe wa manyo tamore bill no wambe wan bangi ni bill no kwadwar. Nke jo piny dhi marach. Uchumi rach. Omiyo kwanyal support bill marach. Wagoero kamane wajumbe wa mochung' motegno gi Raila Amolo Odinga. Gimed bedo kuome. Kendo wagombo ni mondo party no obed motegno. Ng'at mancha paro ni ODM nyalo ng'ikni wawacho ma strongly kaka ja youth mambita kendo magembe ni one strong okwa biyie mondo party moro amoro biye iwa kaka pogo wato moloyo wan ng'ama wang'eyo ni jatendwa en Raila Amolo Odinga. Mago hala tenbua ma Kisumu ndiko ne bad migao mar ohala mondo miyo ng'ado kolesen mag magawa gi konde mielo disco pagachiel. Bwana magoro giwacho ni rocha luora kod koko. Gidwaro ni wego hala go tam chutho timo hala.
kendo magi lesen ni mar gidagi winjo wach kendo duoko chien koko anyato kuonde ma ji odakie. Ratije mag boma ma Kisumu Abalawanga wacho ni chutho to nyaka magawa go kod kuonde disco ne giweyo goyo thum matek otieno ni mar gimono jinindo. Abalawanga wacho ni kuonde dak kaka Milimani ma oting'o skunde kod kata osiptende oselok disco kendo gotieno onge nindo. In the next 7 days, call these people, counter-check their licenses, gikmagitimo, monitor gi, mondo gibed revoked. One shida ma wang'e mana koko. Ng'amo keto sound, kuki invest sound pro wano kod giwach. Entertain customer ini ei bar, ei disco kun. We kelo koko ni GA estate. No, not everybody is happy with what you are doing. They are interfering with people's peace. But kowe kuond moko gi, CBD kaine giba, kita soundproof wano kwa tamre. Estate onge goe koko. Estate kidwaro to run food court. Gikama jichieme gikama kweta ki unyauzo da. Kiko thum to mano koro wachni. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Mag tuke Joseph Anjeroge manjapure kaunti ya Murang'a jaloch majumani mar shabiki Kaende Jackpot en jaloch marapaga uchiel nyaka ne Kaende Jackpot chakre wacho ni osebedo ka tugo ne mapani ok nong'eyo ni chieng' moro no bed jaloch obiro tiyo gi omenda gi jiwo tije mar pur kabendo medo jiwo ganda mondo donje tugo no ma jaloch yudre juma ka juma. Nilituma KJP nikaweka hashtag 50 mara mbili kwa 29063 na nikangojea ni hapo Monday jana, yani nikapigwa simu nilikuwa kwa gari kwamba nimeshinda na ninahitajiwa nifike hapa nichukue cheki yangu. Kora mgoyo thuolo kayo ne Trevor Mbujagitwak mar duol kabende gin kanyo gi wendo na bendo sechope studio kae gedhigo mbaki weche gomotende kod tije mag fwambo gi fwere mosebede kinde piny owacho gi ute mag fwambo. Wendo ne en Eric Oduor ma en jagoro maduong' KUJ kata Kenya Union of Journalists. Wasebedo kanyo gi Elizabeth Otieno mosebedo kalo kuna weche gi nyinga Lydia Okeo twak maduol biro mandai kama chuok bang' make kidhi mabor.